mar mondo mi kinde mag yiero gi nyakweyo makare giwuogo ko karomgi gi ruto ombulu. Gima naseneno ka timore en ni kirango ni rowere e majority ma jogo kura wang'ni to josiasa osebedo ka tiyo gi rowere e yo mok ber ahinya nikech gin ok girang ni ng'atni kama kete ni be en safe, security mare en guaranteed. En ong'e ni adwaro numbers to ka wacho ni rowere obi to ang' nigi bi nikech mokwongo unemployment nitie kanyo. Sankara wacho ni kionge tich kamoro to ng'ato luongi ni bi adhi miyi 200 tibo tiyo tich moro amora ma jasiasa nomiyi. Koro apani gima osebedo ka timre maber en ni josiasa osebedo ka tiyo gi rowere e yo mok ber ahinya nikech kinya kawo nyathi ng'ato tinyiso ni adhi miyi 200 kata ang' namiyi 50 bob to lakini adwa ni idhi pong' na rally na kata idhi e rally mar opponent mara kata idhi kel tulo kamigo e siasa, ok en gima ber gi rowere. To